Machiegni kendo nyako Ramogi piny owacho osingo medo omenda ne riwruok mar chiwo kony mano Kenya Red Cross e iko omenda mar budget ma higa 2023-2024 mar neno ni riwruogno odhi nyime kod chiwo kony e yo makare. Kane oloso e seche mane otimo limbe e apisi ma Kenya Red Cross ma Nairobi, jatend piny William Ruto ne olero ni riwruogno ibiro tene kata ibiro ketne tenge omenda maromo shillings milion 100. Jatend piny bende ne osingo ni piny owacho biro dhi nyime mar siro riwruogno e chenroge ahinya to chiwo kony ne gwenge ma midhiero otime newa. Beginning this year, we will reinstate budgetary support by the government of Kenya to the Kenya Red Cross, beginning with Kenya shillings 100 million this year. We will continue to work with the Kenya Red Cross to look at their financial position, the many positive things that they are doing, the training of citizens as volunteers, the training of our human capital, especially in the health space, and the many other positive things that they are doing, that again we are going to prepare a law to be presented to Parliament to exempt Kenya Red Cross from government levies and some taxes. Dual matayo penj madongo e pacho ka mano ne